king'iyo kwan gik miyuneni wacho gi gin gik ma basic. Gin gik ma basic matiende ni ng'ata nyaka ti kodgi mondo survive. En chiemo, en wach stima nikech ok inyal dok e ot man ka mudho kondiek, ok inondiek. To kata mana mamudho no ma jok mok tigi stima betiyo gi mafuta mar taya mabende no medre. Aya, en wach mar wuoth nikech nyaki wuothi. Koro ineno gigie gin gik ma affect mwananchi wa kawaida. Mane momiyo kwan ni ber nikech point ne government ni problem mare ngima cost mar ngima oridore kama chal nade to dwa tim ang'o mondo okel kwe kata okel yot ne oganda. Ang'o ma sirikal nyalo timo? Koro ma adwa wuoyo gi sirikal, adwa miyo sirikal koro gima ginyalo timo mondo mi ma odok chien. Achiel kuom nengo mar chiemo, to gima sirikal nyalo timo en ni kanitiere shortage to ginyalo golo kuonde ma mokan chiemo mag piny mondo donje market mondo ka supply obedo mang'eny to dhi duoko price chien. Law mar demand and supply wacho ni ka supply ni ng'eny to koro price dok chien. Ka price osedok chien koro inflation odok chien. Mana achiel. Mar ariyo, nitiere gik machalo kaka kopo ni waonge kode within our economy, then kanye kama koro sirikal import. Koro gikelo gik mwaonge go kendo donje market. Kendo mano bende tiende ni wanyalo duoko inflation ni through the forces mag demand and supply. Sirikal nyalo kelo supply side kama koro gimoro tine. E demand side bende wanyalo nitiere gimiluongo ni monetary and fiscal policies ma sirikal nyalo tiyogo. Tiende ni kopo ni pesa ng'eny ahinya e economy to gima sirikal timo, gitimo ginyalo tiyo gi tools mang'eny. Achiel kuom giluongo ni interest rates. Koro ka pesa ng'eny ahinya to koro interest rate mar bengi imedo mondo mi ji okaw pesa matin. Koro pesa kosebedo matin koro ji oluor, ji kone nengo pesa koro tin ahinya, koro kwa ng'iepi mang'eny. Mano gima inyalo timo. To in kaka dhano, kaka nyakwara Moga Jwang' mandala, in ditim ang'o mondo mi ibed gi mondo mi wach inflation ni kik iwinje effect ahinya. Achiel, production gimitimo. Ka in japur to ensure ni ipuro kendo ibedo gi stock mari maber. Masama koro nengo mar oduma omedore to in ok ing'iepi. Kik bed ni ka iuso stock, iwacho ni bendi ipimo kaka lwasi chal. Nyaka ipim kendo nyaka igo budget ni to kaluwore gi family na ma wan ji abich ni, wachamo chiemo marom nade e dwe ka dwe. Tiende ni wadwaro chiemo marom nade e higa mangima. Kiseng'eyo mano migo budget no, to budget no koro dhi koshoni in case ni price mar that particular bundle of good omedore. Achiel. Mar ariyo, nitiere precautions moko ma bende nyalo bedogo. Ineno ka inflation ni wawuoye weche mag chiemo, wawuoye weche mag metho, wawuoye weche mag gas, wawuoye weche mag transport, weche mag school fees. King'iyo budget ni te, ang'o mi spende ahinya? En wach mar school fees. Ka en wach mar school fees, tibedo gi akiba ni moro ming'eyo ni ma to en mar school fees. Koro kata komedore to in effect no kidhi winja nikech ne in gi stock moro manisekano ma in idhi chulo kanyo. Koro kata komedre to effect no ok dhi chopo ni ahinya nikech you already in cautioned. Mane gima nyakwara Moga nyalo timo kama intiere dala. To bende kimedo kanyo, bende ang'e nitiere ga chik moro ma bende wacho ni